Basi kware moga jwang luonga ni MC Ozuma kapita chitundi kireg mogo. Di boma talo lware nyoka nyakwaro dodo jasola wendo kiwe yire nyakwar jabonde. Arado ka gi manager malich ahinya miluongo ne Vincent Obila OCS. Obila mabandia maonge bonde to onge lisasi. Rado kodudi ching makawuono ni endi mosetimo weche mag management kuom ndalo mang'eny kabisa. Omiyo entiere kadwa ni mondo miye thuolo mondo mosu. Okay, thuolo mari. Erokamano ne Ozuma kapita MC. Yes. Amor mokala moso jomane no wani kwe uru kendo yare uru ajaka baba. Ya. Ijaka baba. Ajaka baba. Una jome sawa Maria. Ipongine maru to bedi kodini jawe nyathini Maria matakatifu. Amen. Awinjo kiluongi ni OCS manager. Yeah. To ji nyalo paro ni samoro nyingi mar OCS no en mitiyo en mar tich koso mago to mana mabandia maporojo maonge kata bonde. Ndi wacho ni en bandia. Yeah. Tukata Ozuma kapita. Yeah. De bandia. Yeah. Nikichindo in original. Yeah. Aba nyinga Vincent no OCS original. OCS original. Retired askari. Winjo maler kabisa ya kware moga jwang ta winjo kiluongi ni manager. Mano be nyingi. Mano nyinga. Yeah. Asebedo ka amanage industry mopogore opogore. Adwa ni mondo ikona man in manager. An manager. Isebedo ki manager ngo. Asebedo ka manage industries mopogore opogore. Yeah. Machalo kaka mage nitie manager ngeni fundi kata fundi luongo ni fundi, ni engineer kata driver iluongo ni driver. Nitie driver mariembo ndega, mariembo apiko, mariembo gari. Nitie nyaka driver nyaka ng'akawo monto riembo mani luongo ni driver. Ozuma MC okanya pak tija gi sani currently amanage Oseno Mina Wiko gi band mare mar Mugwedhi Ohangla Band. Mwiso ni in manager mar Oseno Mina Wiko band moluongo ni Mugwedhi Ohangla Band. To tich manager no kende mitiyo koso ntiere tich moro mitimo? Gi sani bende an radio presenter. Yeah. Atiyo radio moro Migori town. Yo iluongo ni Liech Radio. Omakore ondamu mano. Omakore 89.7 FM. Basa tich mar management ka wan gi some challenges, wan gi disadvantages to gi advantages. Disadvantage yani berne kod rachne. Kaka in ng'amo sebedo manager kuom ndalo maromo nade? Gi sani Oseno manage kuom weche maro mauchiel. Yeah. Kopogore Oseno management asetimo sani koro 3 good years. Isetimo management ni higni adek. Kinyiswa ber manager ni nikech ang'o miyo ng'ato yiero mondo obed manager. Moyiso ni oseneno berne. Nyiswa berne. Berne to ng'eny. Yeah. Emomiyo kuom period mabor machalo kamano. Yeah. Asebedo ka nima. Yeah. Nikech ber ayudo. Yeah. Deo kane ber. Yeah. Dikora siwuok. Moyiso ni ka pe allowance moko dong ne managers ginyalo timo gachiel ariyo adek. Nitiere kaka samoro weche nyalo lombo miyudo ka ng'ato samoro chako bed my manager Oseno mochako chwadi gimoro kendo. Management en mana kaka tich mamoko. Yeah. Ohala. Yeah. Kori nima. Inima. Rach mar manager. Rach mar manager bide ni omerado koro manager no kadwa bedo. Rachne koro en ang'o manyalo golo chuny ng'ato bedo manager. Rachne to kendo koro dwa duong'e. Yeah. Molo ber. Yeah. Nikech ng'eni isebedo manager. Yes. Ting'o ting' mar wiyi. Yeah. Akili mari kore makonyi. Gineno kaka inyalo riyo wiye. Yeah. Mondo oti kanyakla. Yeah. Nyakwar moga jwang winjo maber kabisa kanyo endo mane iluongo ni Vincent OCS. Wacho maber kabisa kanyo rach mag bedo management to gi ber mar bedo management. To Oseno misebedo ne manager koso nitie jothumbe moko misetimo negi management apart from Oseno Mina Wiko. Before abed Oseno nabedo kaka promoter. Yeah. Mag jothumbe mopogore opogore. Yes. Bedo promoter en ni ok ni na support financially. Yeah. Kichabu fuku na ponok. Yeah. Nabedo promoter nikech nwakonyre ng'ado rieko. Yeah. Nabedo promoter nikech support chiere mokanya wacho. Amanyo negi shows. Yeah. Awuoyo negi won clubs. Giyude skari moro gidogo kuti. Iwacho ni managers ok nyombi. In gi dhako koso ionge go? An gi mon ariyo. Yeah. Ayo mera. In gi mon ariyo bwana, congratulations bwana. Gi nyithindo adi? Adek. Pull it up bwana ne. Koro kopo ni gi mon ariyo gi nyithindo adi? Itimo gima Nyasaye ok dwar. Nang'o? Onengore be ni kin gi mon ariyo tibedo gi nyithindo 10. Dhako ka dhako nigi nyithindo 6. So far Osum pod atin. Yeah. Pinye motiya kama. Ok ni pinye moti. In miketori e piny koro chalo kodwa kama. Ka kori de an gi 27 years old kinyal yie. Koro kaka higa medo dhi. Yeah. Abiro medo mang'eny maka. Baba manager do koso kwara nikech doji ok ithotu chato. Baba na nigi mon ariyo. Yeah. Warwa monyolo mama na nigi mon 4. Yeah. Monyolo baba na nigi mon 3. Koro tem matek
ineno babu monyuolo mama une nigi mon adek. Mane nigi mon adek. Kwaru monyuolo babau nigi mon 4. Monyuolo mama na nigi mon 4. Monyuolo mama nigi mon 4. Monyuolo baba nigi mon 3. In nigi mon 2. Koro akwedo ni mondo akoni niya, chuo lore. Lo kwaru monyuolo mamau, chak ilo kwaru monyuolo babau. Riu monde gi ka ok macha adek to ma 4 to in gare. Mane some katiba mane. Omera ne. Iwacho niya, dhako mabiro hiki ok timori nade. Ok ng'eyo. Koro riedgi baba ato kadwa ni mondo apani. Advice monigo miya. Ni man go gi maduong' luong ni Mikai. Asetero to. Mar ariyo monigo miya advice na many pesa adi anyuom koka hakikisha ni en mara mapamane. Iwinjo. Benten gi kaka iwinja koni no. Kel mon. Kila mon. Iwacho ni samoro industry mar management ka nitiere gimoro ma samoro nyalo timore ma chunyi nyalo ai. Mi wach ni chunya owuok kuom ng'ane. Bi nitiere jathum moro misetiyogo mosetamore isetimo ni management moko chuli. Gima ng'eyo ni ka in manager onego bed ni bande utiyo kanyakla. Moko onego bed ni ywak na chulo. Ka ok onyal tiyo kanyakla e weche mag chudo, weche mag achiel adek, to mano gima manager onge. Mano gino ok bedhe. Mese ni jo mesebedo kitiyogo gi chuli maber. An achulora kenda. Ichulori kendi. An achulora kenda. Kaso ahero gik mokete ler. Kata mano sen. Watiyo godo ka pesa wuok. Mokwongo gima nyaka wang'i. Adi mowuok, jotugo yudo patgi, ng'ato yudo ratiche mochopo e yo maber. To industry mar MC iwacho ni MC soko e bae live band mag jothumbe. Kia jathumbe odhi obedo piny mo draft thumbe ne mogolo. Oka MC bire ma wewe podi mikono juu wapi nduru wewe na winyo katoni nyadundo nokono gini MC tafadhali kama uko na wimbo kuja hapa uimbe unapigia customer kelele mingi industry mar koro wawaja MC ska bichunyu wako mundu tigi MC kosudwa tietia kamano chunyuoro wako mondo watigi MC mora mora kichembe ene manyo ene party ene line mak mana ng'ato onge gimo biro timo gini kata sema ine stage ine stage gimi wacho marach ng'eyo gimi wacho maber ng'e mana but thank you very much ladies and gentlemen. Continue to machung kodwa kendo adwani mondo ikon jogi accounts ma intie bentie gimoro mitimo intie ga accounts I'm content creator. You are a content creator. Nyinga Vincent Otieno OCS. Facebook Otieno OCS. YouTube Vincent Otieno OCS. TikTok Vincent Otieno OCS. Miye jopiny namba ni sakech samoro ng'ato dwaro manager. Mondo mi manager koso teach. Teach. Ng'ama dono gone live show Gosheno Mina Wiko kata geja thumora mora information. Namba dama simu 0710 41 26 21. Airtel 0785 51 21 12. Tudrigi manager kidwaro live band baro Seno Mina Wiko mondo kori rom kode life kendo kanyo namba no waketo piny kanyo odhi ringo to kendero wan bende wachako wache bed mutegno kendo chung kodwa luonga no Zoom makapita ka achiel kod Vincent Otieno OCS met maratari ya kwa. Thank you very much.